Anwang'o thuolo machielo kuom ng'wono mar Nyasaye motimona ng'wono maduong'. An mawuoyo kodi e okinyi masani, nyinga iluongo ni Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso Kore ma Jakochia. An nyakwar Ore e piny Kamenya but sikul moro Nyaliang'a e tie got Ang'iro kanyo. Nyasaye nowara e thurwa kono to sama awuoyoni to nomiya thuolo mondo abed e pinyni mar Nairobi kayalo wachne e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church. Agoyo ne Nyasaye no erokamano kuom osetimo hono machal kod mano. Nyasaye noratego kendo kaka otimo gigene wan wawegi ok de wang'e. Notimona ng'wono e thurwa ka ok an ng'ama ber ahinya to Nyasaye no nomako bada eka nomiya thuolo mondo achung' e nyim piny kayalo wach. Bende nanwang'o thuolo mondo abedi e TV ni mar Lolwe kayalo kendo apuonjo wach Nyasaye makelo ngima. Mano e wach momiyo waromo kodi e okinyi masani kendo Nyasaye mondo umi kendo oriti kuom yie mondo ikawie thuoloni makende gokinyi kapok iwuok. Nyasaye no pod ngima, Nyasaye no pod tiyo, Nyasaye no pod biro mako badi. Bende adwaro ni mondo ago erokamano e yo makende ahinya ne nyithi Nyasaye moko mosechung' koda. Tich abich ka tich abich gokinyi sama chal kod ma, asebedo kayalo wachni kendo piny duto tuk ka goyo erokamano kuom weche malong'o ma Nyasaye osegwedhogi godo ka giwinjo kowuok e lewa. Akwayo ni teko mar Roho Maler mondo otelni in bende kendo iyudie gweth makende ma jowadu ma jomamoko bende yudo. Adwa nago erokamano ahinya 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 ne nyithi Nyasaye gi. In bende agoni erokamano, kik ipar ni in wiyi owil kodi. Ibi agoyoni erokamano kuom sechung' gi injili e yo mopogore opogore. Kata kamano, nyithi Nyasaye mokogi to chunya nyisa ni mondo aluongi e nyinggi nikech gik ma gisetimo dongo kendo adwaro ni mondo agonegi erokamano mang'eny. Adwaro ni mondo agone minwa maluoro kendo mahero ahinya iluongo ni Mama Mary Abwao. Oa e piny Alego kamoro ni Pap Olengo. Nyasaye mondo ogwedhe, Nyasaye mondo orite. Mamana erokamano ahinya. Owadwa Tom Odondi kani Ruiru, owadwa ibe Nyasaye mondo ogwedhi. Owadwa Michael Otieno Masiaga kani Rehema Dandora, owadwa erokamano. Irene Otieno ka Alego Doha, mamana erokamano. Bende adwa ni mondo ago erokamano malach ahinya e yo makende nowadwa kendo wuoda kuom Injili, Dan Owade ka Aseme Kobudho. Owadwa erokamano ka in gi jaodi ma nyar Imbo gi nyathiu Kevin. Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Wiya ok nyal wil gi min Oyugis, mama Kinyi Obonyo, kama entiere mamana alamo ne Nyasaye. Bende owadwa Lawrence Omonde gi Joshua Otieno nyithindwa ero uru kamano ahinya. Nitiere owadwa miluongo Dr. Hannington oa e piny mar South Africa, ebe wiya ok nowil kode, osetiyo ne injili. An kod oganda mang'eny wagonegi erokamano, thuolo nyalo tama, to Nyasaye Maratego to ong'eyo ni agoyonu erokamano kuom tich matek ma usetiyo nikech injili. Gin ji maa kuonde opogore opogore, moloyo duto te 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 e wi ji duto te Nadwaro ni mondo ago erokamano ne nyaminwa Lilian Mok Riek kuom tich matek mosetimo nikech injili. Mama no en nyar Kenya ka, kata kamano nokende e piny South Sudan, sani gin e piny Amerika, California. Mama na erokamano kuom tich matek, erokamano kuom Nyasaye manoriwowa, manomiyo ineno kendo iwinjo gik malong'o mawuok e lewa wasetwere kodi kendo aseneno gik madongo mitimo. Nyasaye mondo ogwedhu ahinya. Kata ok aluongo nyingi, a ji ng'eny, ok daluong te. Oganda mathoth osetiyo, oganda kaka mama wa mageno ahinya ahinya mosetiyo ne injili kuom kinde marabora. Gin mine mang'eny, gin mine mathoth. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya, Nyasaye mondo oritgi. Owetena osetiyo ne Nyasaye, ero uru kamano. Nyasaye mondo ogwedhu mang'eny, Nyasaye mondo otinu, Nyasaye mondo oting' kodu e weche te. Agombo kendo adwa ni kama gikieno, Nyasaye omak bad juto te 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 kendo agoyonu erokamano kuom sechung' gi injili. Go chongi piny kama intiere mondo walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, agoyoni erokamano e okinyi masani. Aseneno badi, aseyie ni initie. I Nyasaye matimo gima tami timo onge. Isetimo gik madongo. Nyingi mondo opaki nikech iseloyo. Aseneno badi yaye Nyasaye. Onge rusa minyalo kwayo sama idhi timo gimoro malong'o ne ng'ato. Sama ijok ni gwedho ng'ato. Sama ijok ni chango ng'ato. Sama ijok tigo ng'ato malo. Sama iweyo ne ng'ato richone. A Jehova, jochiende ong'eyi. Sama ibiro to gibaro. Kawuono ne achako asiemoni. Ing'e dalani. Ing'eyo mamawa ni. Kijana ni ing'eyo Nyasaye. Ing'eyo jaduong'ni. Ing'eyo mama monindo piny e kitanda ka nie tuo mar midekre omako kaka ochaki onge. Jehova ketogo e lweti. Itimne maber, yaye Nyasaye. Mokwongo duto te Jehova, mak bad jogi te man kod pek. In ema inyalo gologi e pidh yugi kiting'ogi malo miketgi ma gibedi e wiye malo ma nyingi dong' kipako. Jehova luori. Onge gima osetami. Aluoro nyingi yaye Nyasaye. Igwedhe yaye Nyasach polo. Ikel ber ma onge mondo obedie. Wane tekoni malach. Kiparo nyaka mon liete. Igwedho nyaka nyithindi kiye. Ikel ber jogi mochando ok nyal konyore kendgi. In ema ing'eyo oganda man kod pek kod kacha. Ng'iyo jogi manie ndara mane osiptende ka tuore. Jehova keto gi lweti sani. Itimnegi ng'wono maduong'. Ibeje ka korgi. Jehova yo gima osetami onge. Tim gik malong'o kaka isebedo kitimo pile. Mondo nyingi opaki kendo oting' malo. Erokamano Nyasach polo, isegwedho, isetimo. Nyingi mondo opaki nikech iseloyo. Ok wachuno kuom gik mwakwayo. Yaw chunywa, yaw parowa, mondo weche malong'o miseikonwa onwandak e dhood chunywa, oloswa ne biro mar Ruoth. Erokamano Nyasaye, isetimo kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Kama intie bakwayi ni gone amen mondo ine gik malong'o ma Nyasaye timo. Adwaro ni mondo asom kitabu mondiki miluongo ni weche mag ndalo mokwongo 17 matindo 7 ma ndiko to lero niya, bende inyis Daudi ni Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto owacho kama, Nagoloi e lek kuma ne ikwayoe rombe mondo ibed jatend joga Israel. Asebet kodi kuonde duto midhiye kendo asetiekoni wasiki duto. Abiro miyo nyingi bed gi uma ka umb joma dongo mag piny, kendo abiro miyo joga Israel pinygi giwegi. Anagurgi kuno mi gidagie mak othaggi kendo. Jomahundu ok nochak ochandgi kaka ne chandogi chon. Basi wach madwa ni mondo awuoye kawuono ma Roho mar Nyasaye okelona e okinyi masani en wach mawacho ni Nyasaye ema jaritwa. Kendo ing'eyo ni ka sama iwuoyo kuom rit, ting'eyo ni nitiere jomoko madwaro kendo gombo ni mondo oketh kwe ma intiere go. Mano ema miyo gilokore giluongo ni jomahundu. Timbegi ok beyo. Gidwaro ni kama idakie, kama iwuothe, kama itiye, kama itime biasachi, gimoro amora mitimo mondo gikelie koko mondo kwe ma in godo kanyo mondo okethre. Mano ema miyo jomoko osendiko jorito e mieregi. Kendo kidonjo e dhorangaye tiyudo kochielo pacho kaeto oketo askari e dhoot kanyo. Odwaro ni askari no omiyo silaha moko ma kineno in jamahundu kendo in ng'at ma ok onego donj kanyo to askari gari gi chien kaeto ok idonji. Jomoko osechielo dala mokawo simiti kod kite moruwo molos ko ukuta maratego ma wi ukuta kanyo gichako giketo e chupni madongo moketi moto mabitho ma kidhi mulo kama to chwo lweti. Tiende ni ok odwar ni mondo iketh kwe ma en godo e dalane. Kendo wasigugo eko igologi gi teko mang'ongo ma jalo ochielo godo dalane kendo rito. Pache gikine ni kotimo mano to obiro dak kod kwene modwaro. An bende ok adagi. Yo mitimo godo mano no abe berna abeya. Jomoko chielo moketo weyni mag sitima ma kopo ni idhi kanyo to sitima maki ochielo dalani malong'o. Jomoko to gik ma kamago ok gidrawe. Gin giwuotho ka gin kod ris madongo motwe ma juoga omiyogi, moko gitwe lepgi kama, moko gitweyo e kor lwetegi, moko giketo e nungogi ka. Giwacho ni mago yore ma giritore godo. Kendo nitiere oganda mosewuotho marabora ka gidhi manyo oganda manya ritogi e yo machal kod mano. Moko osewuotho nyaka Tanzania, moko odhi nyaka Congo, moko odhi kuonde opogore opogore ka gimanyo yore mag rit. Kata kamano, kama somo to wacho wach mopogore. Ang' na wachop kodi kanyo, an walam Nyasaye. Chunya nyisa mondo apenj to in, tiritori e yo mane? Koso in bende iluwo bang' oganda ma chunygi nyisogi ni ng'ama nyalo ritogi e piny ka onge mak mana jorieko miluongo ni juoge mag piny ka. Kendo sama giritore kamano to giparo ni koro gin maber. Tawacho ni ji noseritore ka juokego te ma juokego ema notho morumo ma yedhe mane gin godo go te norumo molal ma koro gidong' ni ng'ama nyalo ritogi kendo onge. Kuonde mane gigeno mane giparo ni nitiere weche malong'o manya ritogigo noselwar e lowo. Biasara minene timono aneno kikawo weche moko yedhe moko maricho namo joga ikete duka ni kanyo kiparo ni kanyo ni gigo ni yadhno biro miyo customers bi mang'eny isekawo kar tiji kama ne dhiyeno ibede gi weche moko e desk ni kama ibeteno ikete gik moko morem orem kiwacho gi chunyi ni mano emorito tijino winji mano be mana pachi kendo iparo ni kanyo e kama konyruokni ae to kama somo to wachona niya Jehova kone Daudi wuod Jesse nochako kode ko kijana matin ka en owuon emorite sama kijana ni dongo to kijana ni oyudo thuolo mana mar bedo jakwath to kwayo mana rombe e pap oonge kod teko mar timo gik ma joma dongo timo rieko mar paro gik madongo bende oonge pod otin to iwinjo kama otinie no to Nyasaye ema nobedo jaritne oganda mathoth mane omanyo jorito mamoko ne ok nyal loyo Daudi. Nyasaye kone niya, an Nyasaye, an abiro bedo jarit mari. Nagoli, nagoli, namanyi, nachodhi ka ikwaya kwaya rombe tating'i malo maketi mondo ibed jatelo mar nyithinda. Kendo joga koneni to pako nikech gin gi jatelo malong'o ma Nyasaye morito. Kawuono adwa ni mondo awachni niya, winj owadwa kata nyaminwa, gik miritogo te, gik misemanyo kiparo ni biro ritigo, onge tich, biro rumo, biro lal, ibiro dong' ka inie pap, ka gik ma yande igeno te osegore piny. Minde imany jal mineno wayalo wachne ni, jalni kende ema ni kod teko, jalni kende ema ni kod nyalo, jalni kende ema korito dala to tij joritogo bedo gi tiende jalni kende ema kogedo to tij jogedo bedo kod tiende jalni korito tiji no to tijino oritore malong'o korito biasara mari tiwinjo gik malong'o biro timore korito ngimani to ngimani biro dhi maber korito gimoro amora mitimo to gik moko te biro bedo kare kik ithagri mamana kik ithagri Owadwa we thagori kod weche moko morem orem maonge ohala mibiro yude. Ohala iyudo kuom bedo mamuol gi bolruok e nyim Jehova. Yie mondo Jehova okaw thuolo e ngimani. En orit nyithindi mosemiyi. En orit ogandani. En orit nyaka jogweng'u. En orit nyaka biasachi. En orit e ngimani. En orit gimoro amora mitimo. Onge onge jasigu manomonji maloyi. A dala milame Nyasaye. A biasara mogur gi wach Nyasaye. Nyithindo madhi sikul koketo wach Nyasaye mbele. Dala mogur gi wach Nyasaye. Owacho ni karamo ni onge jasigu ma en oloye. Hey, Jehova no to berna. Chieng' moro kadhigo dala e piny mar Ugenya taneno gik madongo. Akoni jodalano abiro ka kod Yesu ratego. Ajuoga mar ajuoke obiro guro dala ni. Kawuono aneno gik madongo timore. E dala mane waguro gi mise maka Jehova onge gima nyalo tame timo e ndalona mag kia. Samoro ichalo koda, ibe ndaloni mag kia niwuotho marabora kimanyo gik mok nyal konyi, niwuotho ka kod kacha, nidang'ne kichomo Mombasa, ichomo Ukambani, kibani kuondego nitiere kony. Kony iyudo kuom Jehova Nyasaye. Mamana Matiliel, Kata idong' kendi, gima jal makonyi kamigeno onge, kaming'iyo onge. Idong' kanyo ka dhogi omoko. Kaka itim kaka ichaki onge. Iwacho ni ng'ama biro rita e dala ka. Winji, winji mamana. Onge ng'ama noriti. Jehova Nyasaye e jaritwa. Winj owadwa. Iketho secheni, itimo gik moko adiera, iketho gik madongo kiwuotho ka kod kacha, kidang'ni kimanyo ng'ama nyalo riti. Winji, ritruok iyudo kuom Jehova Nyasaye. Nyasachwa no en ema en kod jarit, en ema ojarito, en ema kowacho dala ni rito to ritore, en ema wacho biashara ni rito to ritore, en ema kogolo chik ni ngima ni rito to gik madongo biro timore e ngimani kanyo. Joma nong'ado keti kane wuotho ni ka kod kacha ka giwacho ni ok nyalre, owacho ni kawuono karamo ni ka Jehova owacho en ng'a ma ditamre? Ka Jehova ochung' e daku kanyo en ng'a ma ditamre? Minena malupo, owetena mane dho nam, ka Jehova owacho nidhi nam kendo idhi lupo mikel chiemo en ng'ama ditamre nyithind nyasaye manie ndara kod geche ka riembo geche madongo dhi okado kod kacha ka jehova wacho noriti e ndara kanyo michop wuoth en ng'ama ditamre ka jehova wacho ni ofis kama ibeteno oritie ma onge gima notami kata manogoyi piny en ng'ama ditamre kowacho biasara bende itimo kanyo e dukani kama ibetieno ka jehova nowacho nobiro riti kanyo en ng'a ma ditamre en ng'a ma didhi ataro kod wach malong'o ma nyasaye okelo adwa somo wach mondiki e kitabu ma joshua achiel matindo abich wacho kama Onge ng'at ma nosiri nyaka chieng'. Anabed kodi mana kaka nabet gi Musa. Ok naweyi kata jwang'i, ok najwang'i. Winjie singo ma Jehova kone Joshua. Nyasachwa ni osebedo gi jo-Israel ka Musa otelonegi. Story ma kono to ok chope. Adwa chope wach mowacho gi Joshua. Okone Joshua niya, Musa jatich Nyasaye, Musa ma nyathina, Musa ma wuoda, Musa ma jatichna, wasewuotho kode, narite magikore kama gikieno. Kata kamano thuolo mare narieko gi kanyo. Koro in Joshua in ema kawi. Tadwa ni mondo akawi, tadwa singo ni singo moro. Winji, anabed kodi anariti kaka narito Musa, to anariti ma nyaka chieng'. Onge ng'ama nosiri, kendo anabed kodi, ok anajwang'i. Ang'o mamiyo Nyasaye kone Joshua wach machal kod ma? Ong'eyo ni wasigu nitiere mang'eny mabiro dwaro mondo okethi injili maka Jehova. Ong'eyo ni oganda osewuok mabiro dwaro mondo oked gi Joshua. To ang'o modwaro? Ni mondo Joshua olo. Okone niya, abiro bet kodi nyaka chieng'. Kare waseketho sechewa ka wamanyo sir Wamanyo jorito kuom gik marumo ma ok osiko ma nyaka chieng'. Gik miparogo te samoro isepakogi ne ji ni nadhi kama kama nanwang'o sir kod rit, kata kamano donge ne girumo? Be gisiko ma nyaka chieng'? Ka koro nyaka in ibiro lal nono kendo ibiro a. Wach Nyasaye mwayalo odong' osiko mamana jal manyalo rito dalani iluongo Yesu ratego owadwa jal manyalo rito tich mitimo iluongo ni Yesu ratego iwinjo wadwa jal manyalo rito biashara minene goyono iluongo ni Yesu simba makayuda en ema kobedo jarito to onge jal manyalo dhi ataro kod weche mowacho apako nying Yesu ratego En e jal mang'eyo. En e jal manyalo chung' kod ng'ato. En ema onyalo timo ng'wono maduong'. Gima tame onge. Osana kare pod ingima. Mamana, geno kuom Nyasaye. En ema en jarito. Iwinjo wadwa, we thagori gi weche mang'eny. Gen kuom Nyasaye. En e jarito. Iwinjo chi liel. Gen kuom Nyasaye. En e jarito. Onge jal moro Madibed jarito mipimo gi Jehova, en kende, en emo jarito. Amor kod mama moro. Sama narito go jaode, nowacho weche moko maroteke. Apako nying Nyasaye e piny Nyakach. Sama ne waiko kanyo, mama timo neno ni e ndalo ma nyo okadho, jaduong' nyo nitie, nyo timo gik moko te, ka nyo tuo, nyatere India madhi thiedhe kono. Kata kamano, jaduong' e koro to iko, koro onge jal machielo manochako rite kendo, to noparo owacho niya, nyocha keto geno kuom jaduong'ni, ooyo genona ogore e lwanda, kawuono aloka bautan, adwa keto geno kuom Jehova Nyasaye ma ok lokre, abiro keto geno kuom Jehova Nyasaye ma korito ng'ato to rito dhi maber, abiro keto geno kuom Nyasaye maratego, hosana ma korito dala to dala dhi kare. Mano emomiyo kawuono akelo ni wach mar jarito, hosana jaritwa, onge ng'ama chielo manyalo ritowa e dala, onge manyachielo manyalo ritowa e wuoth. En mana Yesu ratego, en mana Yesu kende. Aneno ka nokwanya buru ka piny osedong' koda. Apako nying Nyasaye maratego. Osana goni erokamano kuom separa. Ndalo mane piny ogona siboi ne ok anyal. Nichung' koda. Naneno badi. Joma naneno badi. Osana naneno badi kichung' koda. Kawuono alamo ne dalani. Akwayo ngima maber ne odni. Kata jasigu osewacho, jasigu osedagi ni gik malong'o ok notimre. Jehova in ema kod gik malong'o. Onge gima osetami timo. Kik iwe mama ne ywag ang'e. Kik iwe jaduong' ne ywagi. Ni notimo nono kuom biro warruogni. Miye gik maonge mondo obede. Miye arita yaye Nyasach polo. Aseyie Jehova ni timo gik madongo. Ikone Joshua ni inibede kode. In ema ikone Musa ni inibede kode. Musa nopenjo, to Jehova ato an ana ni, ato an ng'a madadog ir Farao mawach ni weche moko mochiki ite mowinja. Ni imiye dwoko ni inibed kode kendo in e jarit mare. Onge gima nothage, ng'ama noloye onge. Kawuono Jehova rit nyithindi tim gik madongo. Mamana kod owadwa, adwa keto Yesu ratego e ngimani. Yesu no mondo umi kendo otelni, otimni gik madongo kendo mondo oriti. Kamano e dwaroni, kamano e lengo mari, kamano e genoni, to go chongi piny mondo walam Nyasaye. Jehova Nyasaye maratego sana ma Ruodh Lela, agoyo ni erokamano okinyi masani. Aseneno badi ayie ni initie. Itimo gik madongo Nyasaye. In emirito nyithindi. Jehova riti gi sani. Mi gik ma onge mondo obedie. Obed wach matek machalo nade. Rie badi yaye Ruodha mondo ikel arita. Ikel gik ma onge mondo obedie. Rit nyithindi duto te kamoro amora ma gintie. Weche mwawacho ni te kod kwayo mwakelo e nyimi. Jehova chope ka ng'wono mari nitie. Ok achuno tasayo e nying Yesu ma Jawarwa. Amen. Mana kaka awacho ni kachako, an nyinga Pastor Bernard Otieno, an wuod Wizo Rajakochia ma Kamenya. Nyasaye nowara kuro. Kawuono adwa ni mondo akoni. Atiyo tich Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora Phase 5. Ka in jo Ivila, go sime gi kanyo mondo anyisi kama kanisa nitie. Kinyalo gombo mondo ibi, ma ka mondo walam Nyasaye, warwaki mang'eny, warwaki mang'eny gi lwetwa ariyo, warwaki. Bende era keto namba na kanyo. Namba maketono go mondo walam Nyasaye, go mondo wang'adre rieko, go mondo ipenj weche moko, abed ang'adni rieko moro. Nyasachwa maratego, kata ka dipo ni wan onge kod nyalo, Nyasaye ni kod nyalo, en onyalnwa yore duto te. Bende ago erokamano ni oganda duto te mosegoyo sime ka gitimo neno kuom gik madongo ma Nyasaye osetimo. Bende ago erokamano ni oganda Nyasaye mosechung' kod injili ni ibe bede e kiwango mar oganda mawacho ni erokamano Jehova kuom oseyima ne gik malongo. Nyasaye nogwedhi kuom chung' gi injili. Tim gik malong'o ma Nyasaye dwaro mondo ine ka Nyasaye noriti. Akwayi ni kiyie to bi e kanisa. Wan gi jodolo kanyo ma Nyasaye osewalo mondo otim tich Nyasaye. Wan kod Henrikus Otieno ma wuod Awuonda. Wan kod Barnabas Otieno ma wuod Ouma. Wan kod Alex Okelo ma wuod Oyule. Wan kod Bishop marwa Julius Otieno ma wuod Odondi. Wan tich Nyasaye kanyakla. Nyasaye maratego mondo umi, Nyasaye noriti, Nyasaye no kende ema nyalo riti, ok ng'ato, ok gimoro. Bi mondo walam Nyasaye mondo wawinj gweth, wayud gik malong'o, wayud arita majaber ma Nyasaye ting'onwa godo malo. Erokamano kuom sewinja, erokamano Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Tim gik ma owinjore mondo Nyasaye oriti kendo ogwedhi. Ka ok kamano, Nyasaye oting'i malo. Amen.